Arita ema nyo obedo thoro mar wach e sa nyasi mar hingo odiechieng' Mashujaa manyobagi e skund sekondari ma Esongolo e kaunti ma Vihiga. Jaod bura ma Luanda Dick Maungu nyoseyo obila kuom chal marach mar arita kwe e alworano ka jakom Community Policing Welton Makali bende nolero ni nek ma aoyaye osemedore mokalo e gwenge mag Emuhaya kod Luanda ka ji 5 ma nyumba kumi bende osenegi. Komishna ma Vihiga Florence Sitawa nonyiso jodak ma kono mondo kik dag gi luoro kowacho ni tend arita kwe ma alworano dhi tiyo kanyakla mar duoko arita makare. Aliuawa. Peter alipigwa risasi. Tuko na Richard Siku tena amewawa, aliuawa. Tuko na mwingine saa hii aliuawa, ako mochari. Mtusaidie sisi community policing, tunafanya kazi, tunapeana information na inatakana ifuatwe. Huku kwetu sisi tumekaa kwamba mtu akikupeleka kotini utamngoja njiani na panga. Nimedanganya kweli? Akienda kutoa ushahidi tutamngoja. Akitembea karibu na askari, wewe jirani unasema huyu ndiye alienda kunisaliti, unamngoja. Hatuwezi leta usalama sisi peke yetu. Lazima tushirikiane na nyinyi ili tuhakikishe kila nyumba iko na usalama. Je, ni watu kutoka nje ndio wanaotuumiza ama ni watoto wetu? Na tuembrace mambo ya community policing and nyumba kumi initiative. Na wakati tunachukua members wa community policing, tuangalie watu wenye wako na nidhamu njema. Kwa saa zingine unaweza kuta mtu amechaguliwa na amekuja kutuficha kwa upande wa community policing, na kumbe